noken gima yot wan wuotho gi chuodho malich miwuoro weche mag stima gin gik moko mwakawo masimple to gin gik masimple koro wati gi sirkal samineno nafas nitiere ni mondo ng'ama nyalo yudo konyruok moro amora timna nade oyudo konyruok bai bedo minister mar finance to minister mar energy kata wadage kata wayie to wane sirkal enena ne koro complication obede azimio lakini kibedo kata kibedo kamoro tiwacho na pana poko timore kama mondo wach chiu mijingo manyalo chimore gimo nyalo yudo wayudi nyithindo manyalo tere school pimodho manyalo bedo nitie mondo dongruok obed kaluwo nyanza da wasagoero kamano nikech muya liko mimiya George wacho ngoro ditie wach para chiel tu kotieko mogik ni agoero kamano ne PS Omolo ditie project motimo mar orphanage ma nyithindo okawa 1,000 nyithindo nyithi kiye oter Tomboya University kendo nyithindo gi kodi puonjogi German nikech wadwaro ni January tarik 18 to gidhi kaje gidhi Germany gidhi ti Germany en labor force kendo wagoero kamano ne president kutimo no bilateral agreement between the Kenya government and the German ni sani koro kwa the produce jotich giben ma produce from Tomboya University Homa Bay kage dhi kocha ero kamano ko tich matimore ero kamano ahinya nyakoro mogi jwa mano George Mbuta ja siasa mabedo wanago ukinyi makawuono kachel koda ka Wycliffe Nyafuanga mano jalonyo weche mag telo kachel koda ka Easter Achieng kantiere studio ma Kisumu eru kamana ahinya kuom yudo thuolo matwa kodwa achiel kachiel ukinyi makaone chenro mar mbako romo kamano arango weche mopogore opogore dako sekalo 50 koda beach tok sa ang'wen do ma dakika 5 kana romo sa beach mano mar onyango mano ema dhi kelo e giko to nyaka sani weche mamoko bende mwaluoni manyaka sani wadhi bedo kae ka wan godo achiel kachiel ka nyaka sani yangore ni jogo mane omaki nyoro ka gintiere gi giri mago bila bich ochwal gi nyaka e doho mano kotenore koda lal maga cheje mane ntiere kata mabuse 13 mano moting'o nyaka Collins Jumaisi ma bene itudo kod nek mano makware ochwal gi e doho ukinyi ma kawuono kendo koro po idwaro mondo ikwayo do mondo migi maojo min buche makanyo ndalo 14 mar timo nonro kata mondo migi kan gi obila makamago ete sendo obila no mano ma gigiri mathoth ang yudo weche manyien mag migago kagi kacha ngi chwelo kod mano maro imore nata e chenro ma kawuono mar rupiny kod mbako romo kantiere kae kod jowa mane omako kamera Willy Maina wacho kanyo gi jogo duto mantiere obado gi lange duto Rosie kod Liz eru kamana ahinya sai mondo ritu kachel koda ka jafo maro ile beach mano miyo report e yo makare kachel koda ka director machielo mantiere kar kanyo agenda wayud thuolo nyakoro mo jwang mar winyo mathoth Ramogi TV nyinga Clover Solwatch jagisomo kanyo kwar mo kew nyaka sango oreti masani